Nyasi mar sikuku mar Krismas no bedo mopong' kod ilo gi mor. Ne moko kuom jodak ma Nairobi manoyudo mich mag chiemo kowuok kuom josiasa moko ma chunygi ng'won. Jotelo moko noriwore kod moko kuom jopiny mochando kendo odhialo kod gi nyasi mar sikuku. Jafwambo mar Cynthia Onyango chako chenro ni mar ang'ich odhiambo ma kawuono gi ripod ni e yo machal kod ma. Mathayo 25 kare 35. Ne an kech to ne imiya chiemo. Ne an kod riyo to ne imiya pi mondo amodhi, kendo ne an jalibamba to ne irwaka. Ma en ote mar muma ma Jo-Kenya osebedo karito e higani mar 2024 ma Jo-Kenya oneno e pek mar ngima, uchumi kaachiel kod koso chiemo e okang' mamalo. Achiel mar moko kuom midhiero ma jopiny kane oneno e thuolo mar yudo chiemo kowuok kuom jogo ma chunygi ng'won, to ne gikawo ka erokamano kendo gichopo kar rombgi mondo gin be giyudie thuolo mar hingo nyasi mar sikuku gi mor ganyuola margi kata bed mana ni en kuom kinde machuok. Mane ok nyal pandore en mor kod ilo e wang' jogo ma ochando kendo dang' ni e bombe kod anyuola margi mane oyudo thuolo mar chamo chiemo ma olos gi chuny mang'won kowuok kuom jogo ma ogenogi. Kata obed mana chiemo e lwedo maonge sendi, maduong' ne en ni giyudo chiemo ma gisebedo ka gigombo kuom kinde malach. Watu wengi wameenda manyumbani ocha, hakuna mtu anakuanga na wao. Sasa mimi niliamua kila Krismas nakuwa na wao, na keti na wao, tunakula Krismas pamoja. I cook this food in my home. Hata kwangu leo hii ndio chakula inakuliwa. Hakuna chakula kingine kinapikwa. So I choose to share what I'm cooking at my place. I come share with them. Kila Krismas nakulaga na watu. Hao ndio walinichagua, hao ndio waliprotect kura zangu na nawapenda sana. Kwa sababu pia uchumi umekuwa mbaya, tunaita watu tunakuwa kwa pamoja ili tushirikiane na kupunguza mzigo kidogo wa kupata chakula cha Krismasi. Ka opogore kod chiemo magichamo aching' ka osetedi, bende ne giyudo moko kuom chiemo mapok otedi magidhigo pacho mondo gicham e kinde manyime. Waende wakule Krismasi na familia zao vizuri, si ndio? Sasa leo tumeongeza portion kidogo. Chapati, we are giving them vegetable oil so that they can be able to make chapatis. We are also giving them veggies. We are giving them a big cabbage, and then we are giving something small for their mboga. Jaod bura mastarehe Amos Maina to ne okwayo oganda mondo bed mang'won kendo dage yo maratiro bang' ma owacho ni sirikal wiye wil kod oganda Jo-Kenya. I would urge all Kenyans to live for a purpose. At least reach out and help the other person. Because the government of the day has neglected everybody. These people, tuliambiwa watapatiwa kazi ya affordable housing. It was launched in 2022 in Ziwani. I collected like 3,000 names ya wale ningepea kazi hapo, but that has never, the project has not even kicked off. So we are asking Kenyans to just reach out to that other brother, because we are living in hard times. You just show love to the next person, because everyone is going through depressing moments. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.